Ka wadhi nyime, jotelo ma mine mawuok e dhoot ma Masai wuok oko mar siro Soipan Tuya manyo wal ne bedo jatend migawo mar jolweny. Jotelogo oyango ni Soipan osebed kirocho ratiche kokalo e bayo ne ayenje e mbui kendo gikwayo piny owacho mondo onon jogo mosebedo katimo timbe ma kamagi. Ne otine gi jotelo ma mine mowuok e gwenge mamoko kama jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo bende okwedo jogo ma giwacho ni osebedo ka luoyo weche ma ok odhi kare ne Soipan Tuya. And then, alafu, can you mention this group is Olama? You also give your remark. Yes. Okay. Na Soipan alipofika bunge alichaguliwa kuwa spika, na alipofanya hivyo alifanya kwa ujasiri na alifanya bila madoadoa, na akafanya kama mtu ameelimika, ana elimu ya kutosha, na ndio maana tunasema anafaa kuingia kwa hiyo position, na hajawahi patikana na dosari yeyote. Na tukisema good governance hatujasema wanawake wadhulumiwe kwa jinsia ya mapenzi. Tunasema kama young generation of Kenya, sisi tunataka good governance na kila kiongozi mwenye ameappointiwa akuwe judged na competent yake. There are different standards that are used against women. And I know many people will be wondering, like you can see here, I am not in the KK government, even though there are rumors that we may be having some sort of broad-based government. That is not the reason I am here. I am here because when you go to my own party, the same standard being used for Soipan Tuya is being used against me.